Okay. So when the snow comes, jiwakugi madongo. That's so nice. When kuno kanga tusitiyo kimetoka kojoge to wewe kamano. We. Mano kumakuro de anti de angimi. Can you show me? Can you show me around? Onyulo. In this is Onyulo, my friend. Mane wat bayo go to ching mane wadi party mane uteri come to Racha. If the one that misbehave, you wanna say hi? WUOD not Ukadwa call. Hello. Manu video call. Newa. Yes, mkubwa. Bwana neka jo kalando bwana. Mago wasonge. Hello. You Why do you forget like that, bwana? Manze. Yeah. Okay. But Jakede and WUOD, somebody I want to tell you. Bwana. Bwana ana appreciate bwana meda tiyo matek bwana wan bende kapok iwe tich kanyo ching mi we tich wambi ngiswa we tich koni bwana wadwa dhita kuma itien wabwalimie waol gitije ge bwana magitije mofuo bwana nengato keti nichio imagine bwana nichio bwana ni oketi gilwoko sende bwana for real bwana manze bwana maufala zingine manze wadwa ni mondo wadagu don't mind him kama untieno don't mind him what I think you can do. You can organize for us the way we can come and work over there. You look for us something. Exactly. It's always like that. Okay, you are going to job. See you later. We also going to work. I wouldn't anyone teach you. Ne kare mani timo bed mani ibongo gi WUOD ni direct sani koro video call but nanyisi ni bwana an macha dala wasani awinjo ni tamo ni tuwe dhok ndalare bwana mudugo manyi ene muwuyo kod an na sara dhok to ger maok mul no akoni ruedhi yango dugo gwedo sina bwana no bet na malet bwana manita ka dini kan mango igole ka dino buno iyude kanye bwana dong mango to dong nyathi dosi na nyocha iso gini kanye mokwongo nar dosi na cha nyocha pano biro bwana bwana to madhi tur ne bwana hata tur ka chama kata pesi tango mimi gini soe lao ang'o ma soe lao tumne kwa nini tum kokidwa na wuo mos sango motimore tumi golo kanye iluongo ni ng'e nyinge nango to connect to the success BT no okay mawacho ni BT mano kelo ne fadhe ne gini abito no kelo ne fadhe ne gini kuno ka bwana fadhe ne gini wacho dhok moro ma fadhe ne pato ber bwana gini jua kelo na monda set language go mokonyi makonya ka police station mara to mano dho China miwacho mano kisungu ya Onyulo ite miwalo mane gimi kelo na set koro dosi na ong'e kisungu to mane dosi na iwinjo gani wundre ga wuone ne kuwa maru madhuluo losuru ka wasunge se loso margi mawacho to gitularo kod wekete dogi emiwe peto mang'eny gimete idwa mari sombili iuse 200 sani adhi aom godo ode boxine mondo kane mondo waro godo ode kasa waro godo ode ok na mi gini iwinjo go to ndio ni bro jam ko fenyo ni bro jam inbi ngama fala manade bwana idwa wuotho gi gini mondo ne koro ngato kokelo ni gimoro mondo iwinji mondo koro gimitin makladi ni kae ni konya gi leo ni nicho no mika adwa gi wuoth moro wedo na mark gi madems moko to ngani makelo ni go ya kibiru gi giri ango biru gi giri na giri do sina ngira giri do sina ne ereka kusaya gi nyare mano miye to ane madhiga an be mas bende ga time mang'eny gi buru fikini
Koro mabiti kana mi go ne mabiti nyar dosini for reals don't ngani mane mio fadhene koro to gini dichwa nyingi jogo okay kawe koro chwanya nade koro fajan fara awinjo king ause karo kikele awinjo king an gimo mi amigo adwa ni ola lewni makladi moko ma real lewni kidwaro tibita to kipigi kini madhi kelo shit nawinjo kingeri kanyo endo koro about sombile mekwaya okangena nyayudo nisani nawinjo kingeri midhi nyiew gir metho kanyo nga no juli msana bwana ine mapache tin mawinjo ni nosen to bwana dosi ningi nade ni ngi pesa bwana winjo ni ko chule immediately ni kinyi ne ingeri ma abini lo mano gas kurule seche go kodwa kata mana ka penjo ni osiepna ni kanye kurutu ni kanye mana biro ni nyoyo njagi nyocha na biro ni nyoyo njagi anya complain mo meda pesa iliambo ngani masani akonya ka chidosi na ebu gipikipiki sa banana maine maneo ndiko nyingi bugubura ni ibiro riu ni pesa next month ilalo pesa kwanza no se mia nyaka tich moro kendo ni ya adhi puonjo chidosi na riemba pikipiki joge no ramo ni she must be a good rider tani mangeri mana agombo tiyo kandosi ni kanyama but angeni bro mana luonga tich nicho sengisa ni nitie ngata idwa riembo tich karukani okenyal idhi riemb nga magitango bana ne boy to kanga no walo ngawa okenyal riembe dike paro matin ango mumio dosi mi sungo ne kama chabu ningacho pinsani kukinyisani majusi nyaka breakfast en koro kasa no bedo gi soda maduong bwana gimukwaje dhoduka bwana sina kokande sani kokomedo dhako marare iliambo nyako makokuti ku university makwara apenji macha ku students na dongana we ni student moro biro dong iwacho ni dosi ni neno lecturer ni student moro biro go nero kamano kaka ngima ne dhi maber kare macha sore ne dunia suka ni suke bizene no nyako no nyako masebogo wonya kadiriyo manyicho kaluoko bwana usiku kama nani okay walunga ni chidozi na no kaluoko to usiku gani aende kore ndosi ni kama mambo kuja unisaidie kunini ntieka beo la ukoro Kiswahili kufanya hii blanketi ngaona gini ka kurutu siweze fika oje okonyala ngao gimani gini malo tolo tue man onyadu isa nene ka ngino rage piny iwacho ni nyine compliment koro butu sinema nupuja vibes oje to konyal chope tal koro nyako wume na giji mondo konye koro nani butu nupuja ne chidosi ni okaonade okone ka thesame ni koro ni rega kingiyo gigine more marach kendo nyonya winjo kungiso bode ni kurutu is a very dongi mumiangi is a very good boy afi you teach ingini style mani chidosi ni uwe koda ungisania ni kuna nataka kukupea kazi kwani chidosi ni jana jakisi tokmana ponge mwagere midwa ndirege amenga pesa luoro koko an kadwa bedo gi pesa mago tich moka nyati kora dhi ati e pong dongi dwe tich ero kare anenga bana magi mane tich midwa wene tich magi go fara moka nyali mana mano gi goli pong rego pile to mana cham manyien mana kare mano gi dhi goli but selen chu selen do no se uogo na ni kia bwana ino kiwinyo wadwa inyo jomani udhi Real Madrid te koro nena penjo meli ile suri ilikuwa ni show gani ati kuna venye siku nyingine alikuwa anakuangalia bani nyisa chenga meli we jetiju nutrisource bwana meli nyisa ne mago ni jamiriambo kendo nyisa na dhiko dimondi explain ne very well jamiriambo mane Tedong nangini ko ya Oporo. Onge meli no dwa mana ni mondo ni ochanganya ji mondo ji kik ni one together. Anan no se me promise ma. Tango mo no ngisa nyaka ching mochame chama to ngisa nyaka ching nyocha dong nyocha chulu ana ngenade.
Dongani mana ngisi wiwil. Ini ngisa ngoko somile manyocho ngisa manyocho ngisa ni dinyo na leo ni magade lepdi or. Ya Emilio. Sana do chako manyo ko laudi or gi. Penyal. Gilaw mo mai moji nyere cha dru. Kwanza bingeni ngimki. Biliambo. Nyathino to nyathino era mane nyathino kaka father nyathino kaka nonena lunga jadi biliambo anane mane vita ikarindo inda diana the father koro million mother than father mili nigi mikidi milito werigo miliki kiten eri kau Selin mane makau Selin mane makau Selin jabena nya Uganda die Selin dogi ni to siwani to segole gero ni okodwar osiepe e kind joma tiyo together. Ingine mani wacho ni Selin no se wacho niya ni kadusi nigiri chieng' moro dhi wuoth to nokitieko namba kano. Koro sani dong koth nyocho chwe chieng' manche koth nyocho chwe mane isi ni Selin luonga ni en oluoro ninde room ne to ji onge kanyo ni gimoro nyalo kae. Dongane matojo kaja makora dhia go gade. Gade. Nini eot kama sasa kimora timo noje tijwa ini wang wadhi chamango dusi kadi ngeni ninde ode aninde ode dongana ni Selin dong ni room ne bana ni tita manindo ga eot dusi dong tisi mini saka mau kata kwa neno mpira mwaneno movie kaka chieng' manangisi no waneno movie mar gine ora mani winyo ni ngane tapi kyo kwalo nyathi bian mano wrong time chino jogo ni wrong time madusi nani nigi moods kanyo machi dusi dugo jam kanyo maji omera maji dugo ko ni movie ni rumo mfuo nade kata pirumo dong mane chieng' manangisi ni chieng' mokwongo mana kwongo ni the sitting room dong otherwise anani ndoga nini Sabian kwas edoget kacha sak pino to ano katiko neno movie no Akiana wiyo mane tabu kiano dio bedo sedongo magin rom code gi to chal code gi avinjo ni nyathi tabu gino dio bire keja ne iwinjo ni to yudo ko lwenda timo mapenzi e bedroom ne iwinjo koro gicho dio biro malit ni tap ki silego nele bwana gi malere bwana mapoko ninde makoro tap ki opepe do sana tawinjo ni olwenda dio kele sore ne moro koro lwenda timo maricho to paro moro dhi biro ni tapkina akao patarodho koro lwenda gi to nikia ni paro moro be chakri ngo biro ni koro mane ka ketane movie cha omera tapki yuak kama kena nako lwenda ka to timo yuak timo maricho to yuak to tapki bende yuak mire moyengo kore ni koro jogi timo na marat kama nango matimo gimalete mbele na kamae to tapki to chwanyere gi boyfriend ne deke kama tino paro moro biro ni tap abeane madhia biro Angiso tapi gini ya, B-nya lu B, don't you know ni gimana ni gimana ber? Samuro lwenda ni yani natamu tapi gimondo kiko lwenda change pad. Nikech nonyalo nego ngacha to ngacha temoro reduce duoko pese. Wetimo kama yani apimuni ni yande. Tiende ya olwenda cha samoro. Olwenda manyako ni no timre nade usibedo ka chamo pesa ne chamo fea ne kawuono girado koro chula mane mame na ngiso tapine meke awea mundo lwenda go timo kaeto tapi ngisa ni en no dio talo lwenda go to now ni no wiyo fununu moro no lwenda ne timo maricho gichio lwenda wadi oi ama samoro ka bana to ni manegi manochwanyo ji chieng' no bana movie no rumo malit what if ka ne olwenda no samoro bana ng'ado room ochulo nyaka bwana bwana koro dhi asara pesa ne odhi nono gima otimo kotie ko mano to bana awinjo ni sani chief ger ni joma bede base gombaka to gin jotich kata sapaka kila ng'ati dware kare mar tich adhina Gima ber ni waboko bando kore timo nango bando kuna gine mpesa bwana makladi kaka usadi gini to diketa e wach bado tema ne winjo koro organize na gyms no dire box go to gi wuoche mag kudiseka tika wuoche kata hizo tu ni mea bwana sawa bwana utengo kala goya igweti pado esano to nyaka nyisi ana beto dak ndalote